state nyaka nwayud independence. Jatend migao mar jolweny Aden Dualo osiemo jotelo mar Lamu ewi weche mabende ok owinjore kaluwore koda monj manotim kod jonjore e alwora makono. Kolose nyasi mar choko pesa mar konyo riwruoge mag din Salam, Dualo lero ni moko kuom migepe machiwo arita osegoyo kang' kendo gichiegni fwenyo jogo maloso kod jomaundu mag Al-Shabab e kinde ka kinde kaachiel kod jodak machiwo chiemo ne jonjorego. Dualo bende wacho ni tend Lamu kochakore kod gavana nyaka MCAs koro nego wuog oko kendo kwed oganda magoyo lweny ka diera gisiro kedo kod monj ma kinde ka kinde matimore e gwengego. Lamu waungane. We want the leadership of Lamu from the governor to the MCA to unite and work with security agencies in the war against Al-Shabaab and terrorists. Na viongozi wachunge ulimi wao. We want the leadership of Lamu to be very careful what they say. If you're a leader and your utterances, your public statements will aid the terror groups, as a government, we will deal with that leader. Chenro mar deso kembe mag sukari e pacho kae pod medo nyuol